congregation and before the Almighty God, who is acknowledged in the Constitution, that I will serve under you and provide you with the assistance and support you require to take this country to the next level. I commit I will be loyal and faithful. I will try the best of my ability to work hard together with the other colleagues to lighten the burden that you carry on your shoulders, Your Excellency. Nyasi makawuono koro dhi tieko gwandruok mosekwako sirikal mar Kenya Kwanza e bwo dweche 5 mokalo ewi jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Nyasi mar Profesa Kindiki chamo muma ne obiro bang' joyal buche 3 mag doho mamalo wito oko kuma ne ochungo chenro makamano odiochieng' manyoro. Mabiro bang' jood bura kod senators goyo ombulu mar thicho oko Rigathi Gachagua e kor dwe mar 10 higani. Nyako Ramogi, inyalo deko chopo mar ng'ato to ok inyal geng'o chopo mare. Mana kaka tur mar oluth kuon e tedo ok mon kuon chiek. Gikone to Profesa Abraham Kithure Kindiki ochamo muma kaka jalup jatend piny Kenya mar 3 e bwo gatiba mar 2010 bang' lemo makama ne oyud e lwete motelo ne yiero mar 2022. Chris Owino, Ramogi TV, KICC, Nairobi. E tielo mokwongo, jatend piny William Ruto olero achiel kuom gigo mane ojimbo kethruok mar osiepe kinde kod jalupne machon Rigathi Gachagua. Ruto ne olero ni obiro riwo jo Kenya kinde duto e bedo e twech achiel maonge pogruok ma ok odewo kama giwuoke kata dhot magiaye. To kaka jafwambo marwa Eriko Wenga lero, Ruto kene jalupne manyien Kithure Kindiki mondo ti maonge dewo oganda. Realization of the high calling. Bang' jalupne manyien ngire Kithure Kindiki chamo muma mar apis, jatend piny Ruto ne oyawo chunye ahinya to kalure kod kaka ne gidhach e apis nyaka ne gikawo telo higni 2 mokalo kod Rigathi Gachagua. I have almost become a lonely voice in the executive, especially in the presidency, speaking about our projects, speaking about our programs, elaborating on what we are doing. You are eloquent, my brother. You are intelligent, my brother. I am confident that you will do that which I have missed for the last 2 years. Ruto mabende ne chal kama bayo wachni mager ne jalupne machon Rigathi Gachagua nolero ni en kod adier ni Kindiki. I need your voice. I need your intellect to help me and to help members of our cabinet to profile the things we are doing, to speak to the things that we are doing. Inyalo paro ne achiel kuom ketho mane okelo ne Rigathi midhiero ne se kendo itude kod nyayo telo mag akwede mag dho udi e pacho ka. Kae Ruto ma onge diemo wang' no bedo gi ote ne jalupne manyien ngire Kindiki. Professor, you and me have the honor to serve the people of Kenya. And as I have said before, we will serve the people of Kenya equally, those who voted for us and those who did not vote for us. The government of Kenya equally belongs to all the people of the Republic of Kenya. Kalure kod katiba ma higni 2010 pen chik namba 9 kare mar 147, jalup jatend piny en jakony mar jatend piny kendo obiro tiyo tije ma opogne kata mochwalne gi jatende. Ruto nodhielo ngire Kindiki kaka jalno ma oikore ne tiyo ma onge mindni kata matin. Abraham Kithure Kindiki stands out for his exceptional qualifications, extensive experience, and wide-ranging accomplishments. I am honored that he is available. He has told me he is ready, and I know he is willing to serve as my deputy. Professor, welcome to the service of this great nation, Kenya. Ruto kinde no e sapar mokwongo bende no wuoye ewi wach mar nek ma oyaye kaachiel kod ndhicho ma osebedo kadhi nyime e pacho ka kendo thoth oganda ikwanyo ka onegi ka gwen. We have seen incidences of our girls, our mothers, our women
who have been murdered in cold blood. And let me say this, that the DCI and all the investigative authorities in the Republic of Kenya must stand up to these criminals, and we must deal decisively and firmly. Bang bedo kuom thuolo maromo jumbe ariyo konkod jalupne jatend piny William Ruto koro onyiso geno mare ni jalupne manyien Kithure Kindiki biro konye ging'o fuok ma osebedo kamienjo e sirikande kuom thuolo ma higni ariyo mokalo. Eric Owenga, Ramogi TV, KCC, Nairobi. Nyasi mar chamo muma mar jalup jatend piny Profesa Kithure Kindiki opong' kod nyadhi. Kindiki omolo e kar bago rombe ma KICC kod Sunga, kendo chamo muma gi nyadhi e kinde matuke kod wer bende omoro oganda. Mana kaka Walter Nyambaga lero ni muma mit mana modiedi e lwedo. Pinyru kendo teyni malecho ka mag Arsenal emokwako kar bago rombe ma KCC e kinde machuk dar riore kod bendera mondo lwenyo ngot motelo ne nyasi. Mondo kik nyasi obed kod machienglo mag ng'ikni, jagoro mongirre migawo mar arita kwe Dr. Raymond Omolo mondo kogwen mar neno ni ok ocham lep nyakeno kapok nyasi ochakore. Kombe mopangi mupie ka Bethlehem kod commissioners kanyakla kod commanders mag counties ne kod nyaruga moroki youthgi ka ogutegi machal kod agwata othanyore wigi duto. Kata odoko ni winyo momondo ema chamo niambo, jopiny omondo kendo riedo miwe ni pogo moro kich KCC, ojende man kod ogute mag oledhi mag ngwedha to kod mine mogawre kod lewni mag luor makende. Geche madongo mag ngima ok chanda ochopo ka jotelo kanyakla kod jower man kod bunde mane omo higni mokalo ma ichan muchi ka ben muti bendo yudore. E kar seche mag 4 mar onyango, geche moting'o Kithure Kindiki omwomore apaya komaka apaya ma Lang'ata Road wuoth ochomo KCC. Derepe nyiso lony margi kendo geche milo mach ka gibiedo apaya ka nyaroya machako romo. Gidolo kona madiny kendo ng'wecho mitni ka jondiga baro mabor Kindiki kalo. Jodak ma Lang'ata ng'ayo ng'utgi gi dirisa ka nono kit ng'wech mane njiri oneno e thim. Mana kaka jathum moro ne owacho ni ndege omuomo yamo, gechego omuomo kendo donjo apaya ma City Road kendo irwako Kindiki e apise machon mar Ambe House. Kae e kama Kindiki osebedo katoyo pea pile ka pile kendo okawo tipo mar rapar kogoyo riti ne jowetegi ni en ape oleng'ore kondelo manie karaya kendo dhi bedo jal man kod teko e Kenya. Kindiki okwanyo wuoth achiel kachiel kochomo KCC konyono kendo ganda luwo bang'e kikowe ka jo Filistio yokre. Magi timore ka jower mane moro ji mowuok e kar jot ma jatend piny to kod mamoko wer ka leso miel kod chongegi. Jower madhogi yawre kokapu mar rego golo duol mamit kamar malaika. E yot mar jok mideo, Kindiki bilo wach kod jodito mana kaka gwend nyang'ute osiepa wendo jadusa. Kindiki choro bade kendo lombo min ode koyuoyo lemb jaherane kendo boe mobonje. Ka jamadar omako wirwath gitonyo gutegi kendo gikowo wuod Kindiki. Jobunde mag Mbegethe obeda kicha ka girito mondo jatelo thinyre. Mana kaka wang' winyo ma jasunga kadhano, jalup jatend piny Kithure Kindiki kod min ode nyono kod sunga ka jadusa ka Kindiki ochunje lwete ranyisi mar kit era mopoto kuomge. Gige chamo muma oseiki moting'o ratil mar telo, muma maler mar Mungu, katiba to kod mesni malecho kanyakla kod kalembe mag johapa. Serve the people of Kenya. Kindiki idhuolore kendo diedo momb Jehova ochamo moyieng' ding' kaka yor kuong'ruok ne apisi min ode otende mar kawo ting' mar jiwe. Oganda mane oyuoro siso kod mor oloyo kendo gitoye miel gidhuolore ka sigunyu gedogi matamre gi nono. Wuod wegi moro mane ochope nyasi kosechamo gige kero lewni kucha e kore ka odunyo miel
Kamwanda marungi japedha omako. Jotelo mane ochopo kod twech, kogwalo, ler, to socks bende ler. Mor negogi e sechego, menyadendi moro ma bende mor otoyo, oywago buombe e nyasi. E kinde ma jatend piny William Ruto to kod min ode Rachel Ruto to omako nim kendo gibete kombe mag sina tabu. Kindiki mane ochopo KCC kaka jatend migawo mar arita kwe to kod jalup jatend piny mowal wuok KCC ka en jalup jatend piny kendo ng'wech ochomo kar jot mar jatend piny Nairobi. Jakoro magajwang' tin ok midekre. Kata sandan tin to chwo kaki. To kata mana puoyo tin to gorude. Tin mar gweng' ma Irunduni e kaunti ma Tharaka Nithi ok nochako bedo matin kendo. Nimar giyudo lemo mar jalup jatend piny mar adek Abraham Kithure Kindiki. Maket mana kaka Bethlehem nonyuolo ruoth. Walter Nyambaga, Ramogi TV, KCC, Nairobi. Paro mopogore mag jopiny ahinya to mawuok Kaluo medo nyiedhore e wi chamo muma mar Kithure Kindiki kaka jalup jatend piny mar adek ma pachoka ka seche mamoko siro kendo mor kod wachno mamoko to kwede e okang' mamalo ka gikoni onge lokruok ma Kindiki dhi kelo e ngima oganda kata bed ni okawo kar Gachagua kamano. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. I assume as Deputy President of the Republic of Kenya. Nyiriri machuo kende tok Abraham Kithure Kindiki kao kom mar jalup jatend piny Kenya mar adek kokalo kuom chamo muma e dier onyango ma kawuono. Paro mopogore mag jopiny e counties ma Kaluo koro medo mienjo. E kaunti ma Kisumu e kinde ma jodak moko to chwalo puoch gi pak ne Kindiki mamoko othir kod wachno ka gikoni keto Kindiki kar Gachagua en dwaro mar jatend piny William Ruto keto jalno ma onyalo tiyo godo ka gacho thiwi kaka jalupne. And puoch kod pak kendo nikech since promulgation of the Constitution of 2010 mane Kibaki otimo kapok retire, wembe mong'ado jotelo mamalo otiyo e yo makare, oluwo chik Kindiki maonge gimorem. Amor nus, akuyo nus. Kalure ni Kindiki ochamo muma, koro ko amwa no dhi tiyonwa, otinwa tiya. Koro gik madhi timore mabeyo e ofis Kindiki to onge, hata wacha diera. Ena ja yes. Siasa mang'any migoyo siasa mbaya magisebedo ka gigoyo e Kenya ka. Moi nowachonwa nang'o? Siasa mbaya, maisha mbaya. Maito koro maisha koko sani bedo marach mogik kabisa. Onge chieny moro manyalo bedo nikech sirikand ni rach duto te. Otherwise, I support golo mar Gachagua Kindiki aendelee na kazi. E kaunti ma Homa Bay, jodak makono ahinyato jokanyo mag Don Buch UDA opoyo to Kithure Kindiki mani ogolo kaka jalup jatend piny Kenya bang' chamo muma. Gikoni koro otigi apiseno mar riwo wi oganda jo Kenya maonge akweda mora mora. King'iyo koni gi koni, kidhi Siaya, idhi Migori, idhi Northeastern, idhi Western, ji duto mor gi gima President William Ruto timo. Kindiki waneno ko ikore kendo winjo ko wacho ni obiro tiyo gi duond ker kendo obiro tiyo gi dwa jopiny. Wan mana telo mancho wadwaro be momiyo watimo lokruok. Ang'eyo ni en kaka wan kaka wan jo UDA en deputy president moa korwa. To mondo waket Kenya bed gimoro achiel en ni nyaka bed ni en deputy president mar jo Kenya mangima. E kaunti ma Migori mana kaka Kisumu, jopiny opoyo Kindiki kata kamano gisiemo wang'e mondo kinde mobiro chiwo luor makende ne jatende kik oyie biti kode kaka jalwedo ne chopo dwa jatend piny Kenya kende e timo gigo ma ok mul ngima japiny. Gima ok wadwa ni Kindiki odhi obed loyal ne president ma okal bedo loyal mobed ng'ama ofuwo e sirikal. Obed loyal ni otiyo ne jo Kenya, ok rais. Obed loyal ni otiyo ne jo Kenya gadieri, to riwo oganda bende gadieri. Owacho ni omiyo rais luor makor kaka rais. Kech rais te boss ne manyako kawo order kuome. But kiko kawo order ma samoro dhi affect japiny koko boneno later. E kaunti ma Kisii, e kinde ma jopiny manok kwedo wachno, thoth jopiny yango morgi kendo siro Kindiki kuom kawo kar Gachagua. Kata kamano gikone mondo koro ti kod duol mawinjore mar wacho gitimo e apisno ni marok gidwa winjo gik mikuodho ma ok winjre kotenore kod weche dongruok. Kindiki ameingia ndani. Ruto asije tena akatuambia kuna kizuizi. Atufanyie Wakenya kazi kwa karibu na rais wetu
umshauri, lakini tunataka uongee na sauti nzito, sio sauti kama ile haipo. Sasa uwe na commanding voice. Kindiki si maendeleo, sisi tunataka tufanyiwe maendeleo. Magibiro tok do odiochieng' manyoro, ne witoko, dwaro Gachagua, chungo chenro mar Kindiki chamo muma, kaka jalup jatend piny Kenya, mane ogwel, tok ne thiche oko mar apis. Jopiny koro oketo nyong'ong' ka girango machiegni ahinya kit lokruok kod dongruok matend Ruto kod Kindiki dwa biro kelo e thuolo mar higni 3 modong' to jo Kenya dok e yiero. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Kinde machuok kende bang' Profesa Kithure Kindiki chamo muma yanga kaka jalup jatend piny mar adek ma pachoka e bwo katiba manyien, Jo-Kenya ma masawa ogolo paro ma opogore kaluwore kod nyasi makamano. Jopinygo ni kod paro mopogore ewi jalup jatend piny Kithure Kindiki ka gikwayo jatend piny William Ruto opar singo mane oketo ne jopiny e miyo gi ngima makare. Jafambo marwa Cynthia Onyango miyo waler. Kata kapok gweno monyo bando bang' Profesa Kithure Kindiki chamo muma, moko kuom jodak ma masawa e kaunti ma Nakuru okwedo mokalo chamo muma mar Profesa Kithure Kindiki kaka jalup jatend piny mar adek ma pacho ka e bwo katiba manyien. Tumekasirika sana na president wetu Ruto kwa sababu vile amefanya kitu mbaya sana, kwa sababu alikuwa anatudanganya yeye ni wa kanisa, kumbe tumeona ni mbwa mwitu, alikuwa amejifunika tu ngozi ya mbuzi. Kwa hivyo sisi tunakasirika kwa sababu alikuja na njia ya kanisa, kumbe alikuwa shetani mkubwa. Hata heli tungekaa na Raila kwa sababu watu walikataa kusikia uhuru. Giwachoni Kindiki okonego bed mamor ka otelo kowuok kuom Rigathi Gachagua ka gilero ni tim mane otimne Gachagua en marandhoga machalo kod kwiri makech. Kiangalia manzi wamefanyia Gachagua vibaya, alafu wameharakisha sana. Sisi kama majenzi manzi hakuna kitu yenye tunaona huyu president ametufaidisha nayo. Vile amefanyia Gachagua, hata Kindiki asifurahie, ajue Kenya si yake. Kenya iko na wenyewe na tuko ground. Bende gikwayo doho kachiel kod sirikal mondo ne niyo miyo mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua ratiro mare kokalo e buche mane otero e doho bang' pudhe telo kod thuon. Pia haki ya ambaye ameng'atuliwa ipatikane pia, sababu jambo ambalo tunalifanya hivi sasa, hata koti uamuzi ambao wanaamua wakati huu ujue utatumiwa siku za usoni. Kata kamano jodak Tharaka Nithi to ne orwako Kindiki chamo muma kendo bago ne nyasi maralam. Sisi tukiwa Mount Kenya East, sisi tunajivunia hiyo kiti sana, kwa sababu kutoka wakati ya mkoroni area hii hatujapata kiti kikubwa kama hizo. Gikwaye mondo neni opimo weche ma owacho kendo riwo jopiny duto kaka yo mar duoko chien liet mar siasa ma osebedo ka thoth e pacho ka chakre pogruok mar siasa ne nenore ayanga e kind jatend piny William Ruto kod mane en jalup ne Rigathi Gachagua. Aende aunganishe kabila zote za Kenya, kwa hivyo hakuna Mlima, hakuna Kisii, hakuna Mbaluya. Apime mdomo yake, asiwe mtu ya kuongea mingi kama mtangulisi wake. Siri ni kwamba ficha maneno, fanya kazi. Kinde ma magiduto timore, jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua kokalo e mbui mare mar Facebook to goyo ne Nyasaye erokamano kuom miyo anyuola ma owacho ni osemiye mijing'o e kinde duto, kendo medo ni gisani ogeno mana chiewo gokinyi kendo timo rako e bungu ma Hombe ka ogoyo ne Nyasaye erokamano kuom ng'wono ma osemiye. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. E kaunti ma Mombasa, jopiny ne ogolo paro mopogore bang' jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki chamo muma mar apisa. Jomoko ne okoni ok gimor gi kaka piny owacho ne oruyo wach Kindiki chamo muma, ka jomamoko to ne osiro lwedo wachno ka koro gidwa ni jotelogo otine jo Kenya. Joja oko giler mathoth kowuok Mombasa. Jopiny e kaunti ma Mombasa ne jogolo paro mopogore mana kinde machuok bang' Kithure Kindiki chamo muma mar apis kaka jalup jatend piny Kenya. Moko kuom gi ne osiro wachno, kama moko to ne ok mor ka gikoni chenro no ne odwa tim aruya. Arwako mano nikech kaka nyocha gitimore onge tich ma nyocha dhi. Ne mana kot. Kendo amoro gi kot gima kot otimo mondo mondo ker kod jalupne ochak tiyo ne jo Kenya kaka owinjore. An Kindiki chamo ne muma okarwako kredichiel, an chunya nong'e ni Gachagua moro mbedo ke tich. Okane ka tiende ka Kindiki romno. An adagu wach Kindiki. Ruto amefanya makosa. Noko kao Kindiki to yiero sani ka Gachagua pukutieko kesi ne. Omiga Gachagua jumbe ariyo tie kesi ne ka keso amua ne en gi makosa.
koko rwak Kindiki. Komo kao ong'eno kao kom jo Kenya, oko kao kom jo Meru kata jo modongo. Kata kamano, thothgi ne okoni maduong' makoro nego tim en tiyo kanyakla gi jatend piny mar neno ni giriwo wi oganda jo Kenya duto. Ma gikoni e yo makende manyalo miyo dongruok bedo to chutho korka weche mag uchumi. Ni ong'i kaka unite jo Kenya, ong'i kaka jo Kenya bede achiel, ma ok ni jomoko iluongo ni jo kama jo kanyang'ane. Wan wadwaro ni wabed jo ng'ato achiel mondo wakel maendeleo e Kenya ka. Koro gimotemo kwaye ni mondo gitine jo Kenya mang'eny chanyore street, ineno ka kech ng'eny, nyithindo ok nyal dhi skul, higa manyien ji dwa yawo skul, koro pesa gi make sure ni gikete skul. Piny wang' ka giyie to mondo giduog piny, mondo walos SHA, to mondo walos uchumi. Keche kata nyaka sani, ineno ka Mheshimiwa John Badi dhogo moko. Kech okiano chagi kanya to okiano timang'. Jopinye mondike ok ker president mondike. Jopinye mondike be momiyo en kanyo. To jopiny bende ema nyo oketo wabunge tesre mondo miyo odhi ogol Gachagua. Koro en be kotugo to wagole mana oko, jopiny chak wuoyo mana gi wabunge mondo miyo ogole oko. Komachielo ne gichiwo ote mopogore ne mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Gachagua ta okwaye kuom ng'uono mare odhi oywe e dalane nikech ma ok rumo mar piny. Oganda mamoko bende nyalo chier kata wetene moko kata nyithindgi man e gwengi kanyo e godgi kanyo nyalo chier mondo dwar tijno pod opama lwete ne ng'at mano yud tijno bang'e, lakini kuom sani to dhi oywe owere kod wach mar doho ka en kod pesa ma dokony go piny obunu kampuni mondo kony go jok mane yutogi ni piny mondo wane adien ne en kod paro mar konyo jopiny, to kata kamano tich kinde kod ker emotamre. Nyalo wacho ni en to chielre gi moye nikech en kanochako wach mar ukabila, koro en gima mondo tim wach mar doho werego odhi oywe ndalo mano matin mano mane otiyogo jo Kenya oseneno tije motiyo. Gachagua gimokonyo Gachagua ni chief Gachagua en pastor kendo macho mor maduong' kuma kabisa an gima nyalo sauri Gachagua ni koro olum na Nyasach jaode mondo giyal injili nikech mwandu mag piny to rumo ero time mag mwandu mag piny ose rumo. Gachagua oyal mna injili obi oyalwa Mombasa ka Jonaso Wenas jochango wechanga oyal mna injili okono ochuno koro koserumo to serumo oyal mna injili. Bang' Kithure Kindiki chamo muma ayanga kaka jalup jatend piny Kenya, ywak mag jo Kenya en ni koro giti kanyakla mar neno ni gidongo uchumi mapacho ka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jalup jatend piny manyien Profesa Abraham Kithure Kindiki ochamo muma ayanga kawuono kaka jalup jatend piny mar adek mar piny Kenya e bwo katiba mar higa mar 2010 tok kane othich oko jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Okang' makama orwako oganda jo Kenya e yore mopogore ka geno margi en ni jalup jatend piny manyien biro tiyo e yo makare. Jafambo marwa Efi Nyakidi leronwa mathoth. Gimor mogundho kendo kobuonjo, Profesa Abraham Kithure Kindiki ochamo muma kaka jalup jatend piny manyien e bwo katiba mar higa 2010 kendo kao kar Rigathi Gachagua toka ne othiche oko e apisi. Kochako tich ayanga en geno mane ma oganda jo Kenya ni godo e wi tij jalup jatend piny manyien. Geno maduong' mar jogo masiro gwelo mar Kithure Kindiki en mondo pogre mabor gi siasa mar dhoudi manyalo kelo pogruok e kind oganda kendo nyalo nyayo tulo pacho ka. Wakao nafas ni kuwachiwo puoch gi pak ne Kindiki kendo wagono ti maber kendo riw jo Kenya duto ma ok oketo ukabila. Wakwayo Kithure Kindiki eme kodonje tich oher jo Kenya te to kungu dhoge ni ko lepni manyo uso Gachagua okungu lewe to tine jo Kenya. Oganda mamoko bende nigi geno ni jalup jatend piny manyien biro tiyo ne oganda duto maonge mibadhi kata kweda mora mora kendo biro konyo chwalo chenro mag dongruok e counties duto mag piny Kenya kaka achiel kuom yore mag konyo jatend piny William Ruto kod sirkand Kenya Kwanza chopo singo mane gichiwo ne oganda jo Kenya. Kazi yake ni kumsaidia rais ili kuweza katika serikali ya Kenya Kwanza na kisha kwamba zile ahadi rais aliweza kuzichukua ni vyema atamsaidia kutekeleza. Watu warogi kang'eny kuom rane waneko owuotho rengo kane jatende masani ne luorore kane yawo projects kamoro amora wanene kano yawo projects kila kona noringo barabara yawo otiro maendeleo kata na TVET gino waneno ko yawo paro ni mano e geno mwanyalo bedo kaka oganda. Jo Kenya moko bende geno ni e kinde mochako tich ayanga Kindiki biro konyo duoko piny nengo mamalo mar ochumi kaachiel kod rango sectors kaka mag thieth kod somo magiwacho ni osebedo kod bagni ahinya. Sisi watu wa chini tunaumia kwa mambo ya siasa na uchumi, na tunaomba tu serikali hata hii kodi wanatutosa
watutoshe tu wakijua sisi ndio wana Kenya. Kama jambo hili ambalo linafanyika hivi leo la kumwapisha huyo litaleta mabadiliko katika afya, katika mambo ya masomo, jambo hilo ndilo jambo ambalo ningetilia mkazo sana. Takamano oganda mamoko kwedo gwelo makama kaluore gi kinde mane otelo kendo tiyo kaka jatend migao mar arita pachoka kagiwacho ni ok giyie ni obiro telo ne piny Kenya makare ma kaluore gi nek magalagala manotimore pachoka e kinde ng'anyo mar rowere mag Gen Z. Onge gima ber manyalo wuok kuom Kindiki, wan kaka jokanyanam wabedro beda mos nikech wang'eyo ni gima ber mabiro wuok kuom Kindiki to onge. Ng'ani ng'ama rach, ng'ani nonegowa, onge gima chielo mosechako wachi, nogowa Kisumu, jowa hinyore manyaka sani, jowa pod nigi injuries. Onge gimoro amora ma government osetimonwa. Kindiki kata kamano osingo mar bedo jadiera e kinde thuolo momiye mar tich kaka jalup jatend piny kendo tiyo machiegni gi jatend piny William Ruto. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwara Mugiajwang' yiena mar mondo mi wakau yueyo mokwongo e weche manyien mag oimore otieno makawuono. Kata kamano asoma ne moko kuom ote ma ochwalonwa. Samuel Owida nyisa kae ni Joyce Musna Walter Nyambaga awuoro kit weche moketo e itwa. Owacho kae ni mago doko kit weche. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Brofeva Joel Onyango bende wacho ni Nyambaga be obedie owada an awendo Migori kod minwa Judith kod babana Nelson Oduora. Happy new month to you Joyce, poch gi pak ne Kindiki. Austin Oyu bende wacho na neno news malera ka an Gemrai e Nyakach ka an kod mamana Esther Oyugi gi babana George Oyu. Aya Jakagelo Odhisa bende wacho no neno ayo makare, wacho ni Kenya chal makoro geno duogo e timo nonro mar joma inego, koro nek mar joma mine bende koro nego tim nonro. Prince Guya wacho ni Joyce Oduor akau mos gi Elizabeth Ochieng. Walter Nyambaga be morande, congratulations are in order to His Excellency Kindiki, gima nyaka ong'e ni Kenya duonga. Nyakwara Mugiajwang' erokamano ahinya kuom bedo kodwa e kinde modhi mbele kod weche manyiena mag oimore. Nyalo chal ka gima Walter Nyambaga osako it jopiny ahinya odiochieng' ma kawuono kaluwore koda kit report manokelonwa. Poch gi pak ne Walter Nyambaga kuom gido it jopiny odiochieng' ma kawuono. Akaw yueyo madundo gi sani, bang'e taduogo kod weche manyien mamoko. Kik idhi mabor. Teka video no post pale NGC. Kochopo ngeso kangeso, sang'wen otieno. Ikri mondo ibed gi mor kendo ilo, kiwinjo kendo ineno chenro mar thum dag mor. Kama nyasi bironi e ot kama intie. Wayudo lind Ramogi Nyanyakach katayo chenro gi DJ Kolo kol instrumental. Thumbe mamit, jower kod jomiel, ma chenro ma ok diher ni obai. Ket alama e kalenda mari kendo warome chenro mar thum dag mor. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamla Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwirini okan mama ukiche kilunga gi nying noero. Mama nyisi riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai.
Citizen Duka, the home of discounts, brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob. Persil washing powder 500 grams at 128 bob. Pepsodent toothpaste at 189 bob. Quick Choice tissue 4-pack at 189 bob. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka, utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, home of discount. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tidiro tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No, wamiyo parliament a lot of authority. Authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Are you craving an unforgettable adventure? Discover the magic of Asia na View Travel. From the ancient temples of Vietnam to the vibrant streets of Malaysia, experience the beauty of Bali, the futuristic charm of Singapore, and the cultural richness of China. View Travel, your passport to unforgettable experiences. Tembelea Asia na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Kidliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama winjo ke ineno kiyanyo wadu mbui kikiringi donje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawa blueprint. Wanto wandiko kakanyo to wakete shell. Joma ne nigi lony ka no chako timo gini kendo. Classification mitimo ka. Oyo kose yier jotelo. We must allow them to work. Iwe siasa tenge migo okocha. Ber mar ng'ato papi e lach. Ka papi e tekni to loki e patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho palo commissioners. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre sa 2 okinyi kik bai. For me to sit on an executive committee, it actually took close to 18 years. So I started off, at the very bottom. See, the other day I did an interview where they said, what was your first paying job? And it was actually in a coffee shop. I could not understand how people could spend 250 shillings buying a cup of coffee. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo erit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Manera Mugi TV.
Mondo iyud wen mara mar Inie Nyasaye, di *860 *419#. Parenia, Ramogi TV en ot mar jower duto. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod weche manyien mag oimore. Profesa Kithure Kindiki osebede siasa kaka seneta kendo jalup spika mar Senate. E piny owacho mar William Ruto ne omako migawo mar arita kwe. Kindiki wuok e kaunti ma Tharaka Nithi e dhod Meru. Gisani wenge range kaka jal manyalo yudo thuolo e sirikal kaka jalup jatend piny. Walter Nyambaga miyowa mathoth ewi wuoth mar Kindiki e siasa. Okil maloso mamuol kendo ja siasa maling'ling Profesa Abraham Kithure Kindiki gisani nyinge lemle me dhoganda to Kithure wuodhe chalo nade siasa. Higa mar 1973 tarik 16 dwe mar 7 e seche mag ang'ich welo Abraham Kithure Kindiki ne onyuol. Bang' diedo kendo chako wuoth, Kindiki nochako sombe Irunduni Primary School, bang'e sudo nyaka Lenana to kod Tharaka Boys High School kama noyude grade mar C mogol. Kithure ne odonje mbalariany ma Moi kendo yudo rang'iny mar somo mar weche mag chike. Bang'e ne osudo nyaka mbalariany ma Pretoria e piny Afrika ma milambo ma opiagore lony weche mag chike. To kochako tich, Profesa Kithure Kindiki ne obedo kaka japuonj e weche mag chike e mbalariany ma Moi kod Nairobi. Siso mar siasa ne ogede mochio chung e kaka seneta ma Tharaka Nithi e higa mar 2013 mane oyudo lemono kod otiko mar TNA. Nobedo kaka jalup jatend kweth mathoth e od bura mar Senate e kindeno higa mar 2013. E yiero mane otaye higa mar 2017, Kindiki nochako yier kendo moduogo e od bura mar Senate. Ni mano nomiye thuolo mar bedo kaka jalup spika e od burano. Kata kamano, noduogo thulgi e lemogo kaluwore kod siasa mane ochako baro jogo maluwo William Ruto to kod mago mane luwo Uhuru Kenyatta. They will have succeeded in pulling me down into their dirty underground moral dungeon. E kaka okil, e higa mar 2013, Profesa Kithure Kindiki ne obedo achiel kuom okinde mane okidho rekod mane en jang'ado buche e doho mar piny mangima mar ICC, Fatu Bensouda, e kinde mane ragwar mar jamin buche e doho maduong' Luis Moreno Campo nongwamo William Ruto modhige log tich mar doho no mar ICC e boma maduong' ma The Hague e piny Netherlands kitude kod ketho mar siayo tulo bang' yiero mar 2007. Kaluwore kod uma mare kod ng'eyo mathoth, Kindiki nobedo kanyakla mar jogo mane loso chike duond bura mar Jubilee to kod machielo kendo mar UDA e riwruok mar Kenya Kwanza. We have a history making. Bang' jatend piny William Ruto ne dirore pap mar laro kom tend piny Kenya, Kithure Kindiki ne obedo achiel kuom jogo mane oriadi nyingegi ne lemo mar jalup jatend piny. Kata kamano, ne ong'ade ne kwan arietha ma lemono ne odhi ne Rigathi Gachagua. My attempt at ascending or being nominated to ascend to a national elective leadership having failed yesterday, I have taken the decision to take a break from elective politics starting 10th of August 2022. Kalore kod osiep mare kod William Ruto, Kindiki noduogo yudo lemo machwe mar telo ne migawo mar arita kwe. Thuolo mar higni 2 apisi kaka jatend migawo mar arita kwe, Kindiki osebedo ka dhialo kod kembe mag timo nonro makete nyime kaka jatend migawo matiyo maber kod atamalo mabeyo ahinya to kedo kod njore mahoho marokak. Kile hatutakubali ni wananchi, viongozi ama mtu yeyote akijisingizia kwa sababu kuna matatizo kuleta uchochezi, maafa na ukosefu wa usalama. Nyaka ne pogruok chak minje kind jatend piny Rigathi Gachagua kod jalupne, Kindiki ithoro ne kae magoyo rit ne jatend piny William Ruto kodhi e wuodhene ma oko kendo rwake koduogo kowuok e pinjego. Moko kuom jotelo mawuok masa mar Kenya yande wuok oko ka lero ni Kindiki e jal mabiro lose logi kendo tudogi kod weche mag dongruok e sirikal. To the national government to be the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki, whose responsibilities
in the executive includes the coordination of national government functions across the country. Maingo jo od bura 45 bende ne ogolo duondgi kendo lero ni Kindiki ema gimiyo lwedo mar tayo Mount Kenya e weche mag siasa. Our attempts to call the region to the orderly prioritization of the development needs of the people has been frustrated by condescending threats of dire political consequences unless we support certain personal interests and ambitions. Kindiki ni kod familia mar nyithindo 2 kod min ode Joyce Gatiria Njagi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Rigathi Gachagua koro donje buge historia mapachoka kaka jalup jatend piny mokwongo mothichi e apisi. Jaod bura machon no Mamathira bende jalup jatend piny mokwongo ma obedo e apisi kuom thuolo machuok e bwo katiba ma higa mar 2010. Pogruok osebedo e kind Rigathi Gachagua gi jatend piny William Ruto kuom kinde motelo ne riembe e tich. Rigathi Gachagua. E seche mane ochamo muma mar donjo e apisi higni 2 mokadho e mbele jo Kenya e alap makasarani, Rigathi Gachagua ne onyiso picha mar jal manigi siso mar donjo e telo kaka jalup jatend piny, lemo mar 2 maduong' mogik e pachoka. Ne oidho malo mapiyo e ngas mar telo kowuok e jaohala, jaod bura mane otiyo mana tama achiel kende, to koro ne en jalup jatend piny. To mana kaka ne oidho malo mapiyo mobedo jalup jatend piny, kamano bende e kaka ogwethe oko e apisi mapiyo piyo e thuolo mar jumbe 3 kama ne owinj bura mar thiche oko e nyim od bura mamalo kod mar Senate kaachiel kod buche mapodi nitiere doho makwedo thiche oko e apisi. Kopogore kod thule oko e lemo mar 2 maduong' mogik e pachoka, Gachagua bende koro ok bi yudo ber kata sirikal ok bi dhiale kaka jal mosebedo jalup jatend piny. Undercover security agents entered my room in Kisumu and bagged it. Pogruok e kind jatend piny kod jalupne ne otimore mapiyo mana kaka mil polo kowuok e osiepe mangita mane timo kampen kanyakla nyake bedo jogo ma ok winjre kendo ok nyal kata bedo kamoro achiel. It's a WhatsApp group and it's updated as you go on, and the president updates it sometimes himself, the controller does, and we all keep on aligning. So sometimes he'll have a program, he'll move it from this day to that day. I get into my diary and change mine and align with his. You understand? So your team is no longer in that. No, I am myself. I was removed. My private secretary was removed. My chief of staff was removed. So we have no access. Gachagua kinde mathoth ne oliero e kwano mbulu mag Mount Kenya mane owacho ni nokonyo Ruto e yudo kom jatend piny kosingo mar chiwo arita mager ne komno kendo keto otegu mar dino ne jogo ma ok nosirogi mondo kik sud machiegni kodgi. Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila mahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu. Wakionekana tu karibu naambiwa. To ok ne ogik kanyo e wacho weche mag chiwo arita mager ne Komten Kenya kod sirikal mar Kenya Kwanza, Kanyadigeny bende nosiko puso weche mag ne sirikal en kambi kama ng'ato ka ng'ato nigi lemo kata shares. Mambo iko sawa. Chakula iko jikoni, karibu kuiva. Watoto ni wengi, chakula ni kidogo. Iko watoto ya nyumbani, iko ajirani, iko namna hiyo, na nyinyi mtulie. Chakula ikiiva, sisi ndio wenye kupakua, na watoto tunawajua kwa sura na kwa msimamo. Hatuwezi kuwa confused. Kuna mtu wajua watoto yake. Weche makamago emane ochwako paro mar thicho Gachagua e apisi mochweyo thiche oko toka ne od bura mamalo kod mar Senate yude gi ketho mar mibadhi, dhi ataro mar chik, wacho weche manyalo kelo akweda mag dhoudi, dhi ataro kod chung mar buch ten migepe kod nyiso bad migepe mag sirikal achaye. That viper on your hand, Your Excellency, the viper, the snake in your government, please shake it off. Shake it off, Your Excellency. Shake it off, not for your own sake so that it doesn't bite you. Shake off the snake on your hand so that your hand may do what the Lord purposed that hand to do. Kata kamano, pogruok e kind Ruto gi Gachagua ne omedore ahinya dwe mar 6 e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z mane kwedo paro mar chik mar omenda ma higani. Kanyo ne iseyo Gachagua kuom siro ng'anyono, gigo mane okwedo mochwe wuok oko e lela ka oseyo bad migawo mang'weyo maling'ling e pachoka NIS kuom nindo e tich. Gigo duto mane owacho nomiyo medo mana guro msumwal e sanduge. It is simple. The Director General of the National Intelligence Service, Nurdin Haji, was a junior officer in the National Intelligence Service before he was appointed as DPP.
When he was appointed to the office of the Director General, because of inferiority complex, he chased away all the people who were senior to him when he was in the service. Gachagua mane oyangore kaka jal mawacho adiera kata truthful man ne obedo jaod bura mamathira kuom tam achiel, nobedo jating dai mar jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod DO kapok hape oluar kendo bedo jalup jatend piny kod otiko mar Kenya Kwanza. Jahigni 59 no manigi degree in Arts and Political Science koro dong mana kaka jago mane obedo jalup jatend piny mar ariyo kuom nus tama. E weche mag tuke, tim ma Kenya Harambee Starlets noduoge pacho ka kowuok e piny mar Turkey kama gisebedo ka gituge tuke mag Pink Ladies. Harambee Starlets noyudo loch achiel e tuke gi adek bang' loyo tim mar Philippines gonde 4-1 e alap ma Emiran Stadium. Kenya nolo gi tim mar Russia gonde 4-0 kapok ologi gi tim mar Chinese Taipei gol 1-0. Ma ne gin tuke mokwongo ne tim mar Harambee Starlets nyaka ne logi e tim kod tim mar Botswana e tuke mag manyo tiko tuke mag pinje Afrika higa mokadho. Hizi tournaments tukicheza mingi sana, I think itatuwezesha twende kwa market, maplayers watakuwa na I think